Ka giko kawachako en ni nonro mar bero oyango ni okil Kyalo Mbobo owito ngimane kaluwore kod chwer mang'eny mar remo kod hinyruok mane oyudo kinde mano chwade kod lisas. Kaka Cynthia Onyango lero, apis jomin buro omiyo obila ndalo 7 mar yawo bura ewi nek mare. E chenro ma otelie kod jatim bero mar sirikal Johansen Oduor e kar kano ringre Mali, oyangore ni okil Kyalo Mbobo mane onegi odhiambo mar tich ariyo ne ochiel kod magina nyadiboro ma owito ngimane kanyo. Johansen ma oloso kod Ramogi TV olero ni e kinde timo bero margi bende giyudo lisasi 2 ka omoko e dend Kyalo kaachiel omoko e lwete ma korka cham. Owacho ni e wang'e kaka jatim bero mani kod lony ng'ama nyone go okil Kyalo Mbobo nong'eyo gima timo. Wayudo ka ogoyo lisasi 8. Other than that wayudo bullets 2 mwaka okoribo timne uchunguzi zaidi mondo wang'eyudo ni bunde mane manogoye gi ng'ama nogoye ma ng'ama nong'e gima timo kaka neno. Owacho ni gima okelo nek okil Kyalo Mbobo en chwer mang'eny mar remo kod hinyruok manoyudo e ng'ute kod lumblu mare, kendo lero ni ng'at manogoyo Kyalo kod lisasi ne nitiere machiegni kode kaluwore ni buru mawuok e lisasi ne owang'o dende kendo lisasi bende odonjo e dende kod teko mathoth. Remo chwer mang'eny nikech nitie vessels e ng'ute moko ma very essential ma aga e adundo maka ka bullet ogoyo to chance mar tho en very very high. To be yudo ka spine be bullet ogo spine ogoyo gama ne machiegni kode nikech injuries go ka ng'iyogi to gi chalo injury ma obedo cause ng'ama ni very near. Okwach kich bende okawo nyirni mag dende ma idhi timne nonro matut e kar timo nonro mar okwach kich manono nek makoch madhi konyo e yudo neno mamoko. E kinde ma magi duto timore, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kaloso e kaunti ma Migori e kinde romo mar arita mong'ere kaka Jukwaa la Usalama olero ni okwach kich timo nonro kendo nitiere achije magie sani dayo dhogi. We have been in touch with the DCI since this issue has happened, and I am happy to note that there is some progress that has been made. Some persons of interest have been identified. Okwayo oganda jo Kenya mani kod ng'eyo moro amora kata ranyisi mondo chwal ne okwach kich kokalo e lony mar apanda manyasani mong'ere kaka Fichua kwa DCI mondo konye tieko bura mar nek mar okil Kyalo Mbobo. Anybody who knew anything that is related to this very heinous act to come out, because it is in the interest of us in the security sector and the people of Kenya that the truth comes out. Apis jomin buche ODPP bende ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo tim nonro matut kendo mapiyo kendo chwal lipot margi ne apis jomin buche e kinde mar ndalo 7 ma ok olewo mar chako bura ewi nek makochno. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.